I wake up something. I'm gonna be huh? Wake up something for me. I'm gonna be now. Shikilia neno kaja chakanga ukungo donje Honorable Felix Okinyi Ndedra manilungo ni MCA Kanyamwa. Honorable Felix karibu sana ako nini kawuono an giji mang'eny budho podwan manadala edition wan home kaende wa mwabere ka wa gine manoma an kagi kijende ma serious kabisa adwa na tag nige sama biro kaini ende kendo koro to miwinjo ywak no iluongo ni JP Ondesi. In ng'ama neno wakaje chaindo inyalo gemo kwayo mari, inyalo wacho gimidwaro. Ineno ka cameras ng'eny, mago cameras mamenyo amenya, camera test agin sawa. Makelo ni chenro ni endi kata man kodi kaka pile iluonga ni MC Omari Nash dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Inyadeda ni Omari chieno jamane mbele. Wan chiene mung'eyo to mbele mwaduogo wa mbele mwaduogo yoko. Ing'at mosedonje bugo kacha inyalo miya comment mari tasomo mos DJ ket ngoma. Shikilia. Hey. Baba mia comments asom kaende mia comments kaende mondo kora asom mapio. Aneno kajikacha 1K gijia par. Yeah. 10 good people are watching, and as you know, we are still wishing you Merry Christmas and a Happy New Year. Haya. Ya kwanza kabisa, the comment niko nayo ya kwanza kabisa ni ya Peter Nyandera watching from Kariobangi Pekmeli, anajiita MCOT. Karibu sana. Haya, tuko na Amori Wurugenya mzani. Amori itu koni mia belecom. Amori Wurugenya majoka tena. Amori Wurugenya anasema pale Liet Kapas. Alafu Nyakwar Orwa Pinpek. Owacho ni this is good.
Raymond Maria Kijasuba Woodman Queen anasema pale MC Awiko, MC Dope Kid, MC Mari Nash, Daddy kijana mdogo, MC Mari Nash and Raymond Mariek wako ndani kabisa. Ili wangu ni Daddy kijana mdogo, utamuona pale, usijali. Alafu naona pale Amori bado anasema Liet Kapas. Raymond pia amesema pale Omari very interesting. Alafu ya mwisho kabisa Kajay wura hero golotum kaje chaendo na siku nini golotum dari kaboro. Wado onjo ni tumbene DJ ikana tum Kajay aneno kania budo kaja. Inga manena hanko nini tari kaboro no bedngeso Kajay golotum moro malich kacha mwacho ni hera oremi hera openje ni jo siepa kose deponi oremi mani luongo ni Kajay wura hero ako kwa budo anasema pale ba Aya benta hoko watching from Kisumu Dala MC Umari iyo military. Oh yeah, this is the only MC Mabiru associate gikodi kakeneno watimorene. Giminya lotimo go pale to my YouTube channel, subscribe and gisane 12.4. Angeni katie kogini ni tujimia chelo se subscribe. Awe ka koro ene 12.5. Kinyo cha kwa manyumoko. Meanwhile, I appreciate so much. Inyalo mi wa comments gimi wachoka. Inyalo mi wa comment gimidwani wa timni. Evans Kidero won mwando watching from Lakisama Massive. Evans Kidero 254 msanii wa gospel. Alafu Beatrice wachoni adonjo ka from diaspora Gulf. Manu Beatrice. Kasa atieko gi Benson. Mawachoni show me to siepa. Bas, ano kaje chaka unjia pari giminyalo timo go share this video. And you know we have also upcoming artists mawango ka and what we want to do is to promote them and I'll give them a chance at least to talk to you. Aneno kakacha unji 11 12. Aneno kudonjo maratari. Angamono wachopo gini wachop 20 mondo koro wachak gine manoma. Ankagi wasani upcoming wasani. What you do, share this video mondo me wabedege give followers mageni. Kwa wani followers mageni be kore kanya promote. Yano kanya promote kenda. Nike sani andala mamu kubifollow. Yeah, babu kubifollow. Tuune makufollow. Tuwakonyo upcoming artist ki. Kawona dwa nungene wangenga gini room kaende. Meanwhile, amedo paro nene Kajay Junior nuko nanugolo tu mkache Tari Kaboro and mana some days too. Go to his YouTube channel, subscribe. Yeah. Hapa ni Orumo kaende MC Okuthe. Yo, I'm watching from +254 Mid-Military. Ngoma. Wakili nu Kajay Junior. Whatever. Huh? All right. Mami lungo ni Daddy kijana mdogo 17 kwa chopo 20 chawa chuki mara ya tegi je mamos. Alright, kin kacha chip radio
Shikalia. Na wacho maber ni kochopo jiprario tawacho gimoro. Gin kache jiprario. Gika jiprario amedo konini atinga mose donjo kacha share ka wuno angi upcoming artist ma serious. Mineno ywakno endo mani luongo ni Kajay Junior, Kajay wuda hero. Idhi YouTube kacha timanyo Kajay Junior. Yeah, an gima chungne en ni ngata monenore ni ati en artist man gi gima mit, Beatrice wacho kacha ni asewuoro kaka sadhi e grube. Kaka sadhi asekuoro mera Beatrice oseshare Antos wacho kacha ni umari marwa mano iketo party home. Niko okuku wacho ni mit maratari. Niko kuku wacho dago. Mit maratari. Very interesting. Yes. Niko kuku chako wacho ni very interesting. Aneno ikataka by the way. Lydia ufano fwa. Lydia wakwao. Tomiel. Emmanuel Raj wacho ni umari marwa. Emmanuel waka wawinji makare. Emmanuel wawinji. Mineno wuoyo no maniluongo ne MC Raymond Mariek. Omera koro wadwa no miel. Yeah. Koto dongwa miel uru. Wachape. Koto dongwa miel. Komani Raymond Mariek. Manyuru Raymond Mariek bona ne. Koro ne. Chore ne uru mesa bona koto wadwa miel masirias. Chore ne mesa bona Gothum Saraj bona Gothum Saraj. Bas, yawa, wamiel, tuwechung maten. Baba, Raymond, mia comments, baba. Mia comments, yawa. Magi kore seche, mwasome comments ka. Wasa mo comments, gacha. Raymond Maria kaneno kuketo kacha YouTube channel mare, aneno ka ose keto kacha. Aneno ka ji aparo setemo mo share. Kendo Beatrice wacho kacha ni donge yo mit maratari. Biti in linga koro. In linga haya. Wachunguru gikoni donge. Wachunguru gikanyo. Haya. Anik majami sita gino yom. Miel koro oyangore. Bas. An buka chako miel. Anganga chako miel sache. Anganga chako miel. Korowe nyoto. Bonzana puku biro ka. Adwani jogo fulrema pio. Keni wudi nyogana ai. Kani. Mai ngine jama manyozo tena nakuru. Kani wudi nyogana. Manyozo tena nakuru. Yemo mos. Bene muno host kama Mombasa. Ma wacho kisongo marushaka la bagala kuliko mwingine of the another one. And the heat of Nini. Bas.
Jok mano ka gi magiluongo ni upcoming artist. Yes. Kendo gigombo ni chunyi gigombo ni mondo gimbe gichope kuma jomoko chope. Adhi miyo gi dakika achiel mondo giwach nying gi piyo mondo kore kwa wagongolo. Baba Chaki, iwacho matin piyo twago thum. Ani lunga ni MC Awiko Bibi. Be kamera baba, be kamera. MC Awiko Bibi becoming artist. 26. Yes, mani lungo ni MC Awiko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Gine ni we kulu ni we in baba wo. Mana kamano ma we ko dine lungo ni MC Dopkid. Tietongo official day. Yeah. Igole Saturday, igole Sunday, igole Wednesday. Samora more de oko. Meet brother time. Mana kamano de YouTube ganyo manyato ni MC Dopkid. MC Dopkid. MC Dopkid As keep yellow donya kila. Nyenge maricho titaje. Kore ka wan ka gitoto ilu Kijana mdogo. Daddy kijana mdogo. Daddy kijana mdogo is a great artist. And Wero Bongo. Yes. Kuro wacho ni Daddy to Wero Bongo. And what one wanachago. Ingene sani CBC yene nyathi chako timo chorie kamera gineni. Mani lungo ni Daddy kijana mdogo. Baba konge kamera kanyo ni Daddy kijana mdogo. Daddy kijana mdogo. Iyo maratari Kore ka Raymond gini angi berupi kadwa somo. Yes. Konge wach nyingi. Bas, my Raymond Jigombe. One of the best man called Jigombe. Mon Gombe dwere te JPT Dr. Winja. Fiu rateko kata sini deo kasore mane londo wadgi. Nyachulo do kachundgi, nyaka pocho do kabwogi, nyasuno mulo sungi tobi. My Raymond muso me chundni. Koso ri uchula mamfangana. Toru uchula mamru singa. Toru uchuni nitoloso chundadi. My Raymond muso me nyamachungo. Primary school. Bas atio nyama gumo primary school secondary. Nyama gumo kanyane wo weekend. Wabi kanyo nyiri maunge ngamanen gituno. Dano ne unge tuno kaja te kwa vike form 4. Tino nigi subscribe my YouTube channel. Many Raymond Mariek. Aya thum yawa. Hey, thum. Nyiri matinde. Baba we gene jok ngamane technical bench. And we introduce my lungo ne Nebgaren is a dancer. Tallest man. And is a dancer. Is the tallest man is a dancer. Koro kidwaro in gi dance crew tidwanga mapuonji. We have a dancer. We have a dancer here. We have a dancer. Mine Nebgaren. Bas, omerangolo. Chwadi. Nyiri matinde. Usandoera nango yawa. Nyiri matinde. Apenjo. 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 Usandoera. Kanjo naisa kosenga muruga. Aromo godo zabera aromo godo. Lunga chela wewe urupongo kamera bwana achela wewe ni nyeni chase haya wale Jabero loso dende chalo mola Nekoso kama paja Bazenga Ini jina jote molare kongra jote mielo Kutaka monda miye matin Nyiri matinde Apenjo Usando era nango yawa Nyiri matinde Apenjo Usando era nango yawa Bazenga anunga Kunya sindo anunga Lokare anunga Akanya kona chomo godala Kapuka ke godala Takini nekona Yakimeru amani kakibona wewe Manekauno Kochido suna wewe Indoke manye noluwi Nepesani karo diyo duogo Diyo deta abito Katongo kare meno wa chuore Imiyo kunya sindo Keto nyinge yawa Nyiri matinde Apenjo Isando era nango yawa nyiri matinde haya amba wangada sore wangada ko wena uru papa ngada Mana da kumuri. wena uru papa ngada Bazenga anunga Kunya sindo anunga Lokare anunga Moromolo anunga Wese tinde anunga Lokare anunga Akanya kona tero etua Dokarisia wapinja wasunde Waidondege wachomo muwasa Pinyina mchumbi Tinde sabiro Ujaluo yawa Garama chuku Iwa masani ya watinde ya gopesa Alofu dango dango na kwano tamie Pango pongo mesanya kajo modango manya
bas aneno ka chaendo ngene wadwane wogine o Nick penjo ni shone kaje home Nick shoni dala Nick shoni dala mano ngene ko ndikini home ondikini home edition aya we are some comment man kanyo pio ngato poko kwa thum batango tike thume mikwayo aneno ka ni kwacho kachani fiesta mit maratari Beatrice wacho kachani mitness lelo aya ni kwacho ni kuchako penjo kachani shone kaje shoni dala Nick okuku penjo ni okane wange mabe mara bai no kono ngamano miel chani no kone wange mabe but aguna chako menyo MCJ mo haya Raymond Marie kinega tikli pakro ano jigombe MC Okote wacho ni Raymond Marie aye this team is great hallelujah omondi ya kwa wacho kachiria Omari Nash kabisa Nico Kuko, you are very active here. We are so proud of you. Yeah. I see every now and then you keep on commenting, and that's very great. You know, as you keep on watching us, it's like you are also promoting us. Yeah. And that's the great thing you can do to an artist. That's why when I come home like this, I do want to, at least I expose these people to other fans, so that at least they can also be promoted to the next level. So when I see someone is glued to our video, I just appreciate, and I want to appreciate you so much. If we can have you people, if you can double yourselves, you know, and we have people like you, then I know these people will be very far. Yeah. Is there anybody Nico Kuku wacho ni Nakuru be mit maratari Eva koro mai ode mana kuri ni hano Eva wacho ni iluogeri Eva Lavi Javes Noromo Koda erego Eva basi adi mi namba Raymond yuto yawa koro ani masomo nyaka comment to adi mi namba nyaka chiu toke ka achiwo chakoda mapula leo aya ngato wachicha ni Mari ang'eyoga ichake sadi idhi chake sadi Mari ang'eyoga idhi chake sadi majeje ilongo ni Wednesday edition kawuono wan gi Wednesday edition machakore don kawuono tich adek Wednesday edition chakore sangwen otieno, don't miss it there. Kawuono wan gi ng'ati ilongo ni Obabo Kobabo all the way from Migori County. Obabo Kobabo the comedian, don't worry. Nick majamisite ya dongi yo ngato poko kwa thumka Milton wacho ka chani creativity Niko kwayo ya rotinge gi malo ani nywande gi nyundo koro MC Okoth wacho ni miaka chatu ni ndiema MC Doke iwacho ka chane MC Okoth wacho ka chane ya miya nying bongo no mane luongo ni Pantonizer Bazenga en jama wa Bakoni Bazenga mano is upcoming artist pod wan kode dala wakelo nugo one on one iluonge nango no nyinge Pantonizer Bazenga waoluru Pantonizer Bazenga weka ngoma tuende we mona konige naam odongo swag debe ja SDA koro tumwekwaya mar odongo swag no mar chwade gi nyundo wakelo nugo live do bed ja SDA do were da miwa do bed ja SDA ere ginene rhythm baba koro mawadwa kelo kodongo swag de ja SDA do bed ja SDA do were nanga odongo swag de ja SDA ingeni jo SDA gima giber nago gikwonge loso duol bas twende aya koro don wanjo SDA koro ma koro do kelo no dongo swag SDA version Oni nyambito itinge gimalo Oni nyambito Ani nyambito itinge gimalo Ani nyambito itinge gimalo
ikote kama ebegi kamke kama ezgo bange ichwade ginyundo. Aya koro watibiri ha. Ani nyambito itinge gimalo, ani nyambita tinge gimalo, kete kama bangi makakama, eka bange ichwade ginyundo. Go. Ani nyambita itinge gimalo, ani nyambita tinge gimalo, ngoke kama bangi makakama, eka bange ichwade ginyundo. Ani nyambita itinge gimalo, ani nyambita tinge gimalo, tinge kama bangi dwoke kama, eka bange ichwade ginyundo. Yawa shemeji tichama gike, yani shemeji we chama gike. Mano makni toya kwayo we yechonana. Mera dobenje Catholic. Dongo sak dobenje Catholic. Dobenje Catholic do wacho ya. Do wacho na. Ya bit. Oyo nyombi takiye tinge gimalo. Oyo nyombi takiye tinge gimalo. Oni yo nyombi takiye tinge gimalo. Yo nyombi takiye gimalo. Yo nyombi takiye tinge gimalo. Oni yo nyombi takiye tinge gimalo. Eyo nyombi takiye tinge gimalo. Eyo nyombi takiye tinge gimalo. Oni yo wanyambi takiye tinge gimalo. Yo wanyambi takiye tinge gimalo. Ono kwa inyambi takiye tinge gimalo. Yo wanyambi takiye tinge gimalo. Ye maka gikoni chakilok na kocha. Itinga koni tubangi chado ginyundo. Ye lok na koni tubangi dog gikonya. Itinga gikoni tubangi dog ginyundo. Baskoro logo Catholic. Yes sir. Ani ana so inyambi takiye tinga gimalo. Tinga gimalo tubangi lok gikoni. Ana so inyambi takiye tinga gimalo. Itinga gimalo tubangi lok na koni. Ya ilok na koni tuchaki tinga na malo. Itingo na malo to bangi chwado ginyundo. Ilok na konde to bangi ting na malo. Iting na malo to bangi chwado ginyundo. Mera. Ako benja waro. Dobeja waro. Mat pambio. Nyambita usetingo. Otingo ni malo. Nyambita usetingo. Otingo ni malo. Ichwado ginyundo. Mano do emja waro. Ikori ipamo. Ya, rap. Nyambita usetingo kendo tingo gimalo. Otingo gimalo kendo chwado ginyundo. Koro pambi. Otingo gimalo kendo chwado ginyundo. Ane mano nyambita usetingo malo. Otingo gimalo kendo chwado ginyundo. Ane mano nyambita usetingo malo. Otingo gimalo kendo chwado ginyundo. Ane mano nyambita usetingo malo. Otingo gimalo kendo chwado ginyundo. Koro no jalejo. No vero jalejo. Odongo swa koro jalejo. Jalejo. Sando vero kirna. Nyambita gitig malo. Nyambita tig malo, kasimaka kama. Kisimaka to wachoche wanyo, ni wachimango. Wachono ginyundo. Nyambita tig malo, mondo chwa ginyundo. Simeji chama kikechi nango. Simeji chama kikechi nango. Simeji lao. Simeji yetu lao. Mara kamaro. Ekino rogo swa. Bas. Mara wase kona jogi udongo. Koro kudwa udongo moro. Mane YouTube. Koro kudwa udongo mane YouTube. Bas, uma chakigoy. Idi bareria gano wazeria. I walk live. I walk live. Tija kadoreni kechenyero. Mano Beatrice. Raymond, wazeri bwanero walk. Raymond Mariek.
Raymond Maria Jesu or Maria Kujesu watching enjoy and be safe. Nico Kuku I wish I could have been there. It is well. Garere wacho di bitis wacho ka chane o MC Mari Nash idi kedo na tich bare aol gi nyiero pare biti kikile biti yedi ambele gi nyiero aya di kwazo ni todo ber jaro do ber jaro okelo ni ro aya okelo ni ro dia aol gi nyiero wendo dogo swag mare SDN wewe alright one teacher and wa mi bedo mamor to any upcoming artist kata gimoro moro mantiere wagi omara kari gig for ng'eyo Peter wacho ni I can't stop laughing ni kwacho ni arito dogo swagro maresdi aya Omari Nash mia namba mpesa itokema ikao quarter initially ebojiko namba sim 0711 0711 Marone dwa namba na 92 32 74 0711 we andike comment ka 07 nambomari mwende koni Omari 0711 92 32 74 mano namba na 0711 92 Migimara minyago ja penga nyako mono wacho ni Javest oromo kode cha basa migo wachmari 07 42 teach the kature 0742 jikasa yemzi Mari Nash 7827 Raymond Maria wakungo tik 0742 20 70 27 nijogo wacho ni nyaka nikbe wacho ni o teach the kature ne jika asa yemzi Mari Nash teruru mos mondo wakungo tik body support kang wadi tu huoyo sapori aya wacha waket no mane koso ere to mundu ni wago nu SDA version openye ni to do ber jaro jaro no mwase pamo jaro tingeni kendo ko rigine ne jaro donge mago police dul Nyasembo tingona ichwade ginyunda kuri bachania nyambe to tingona ichwade ginyunda nyambe to tingona ichwade ginyunda nyambe to tingona maningeni dongo gene manu kono dongo gene soda give soda Gija mbeta tingi malu. Aya kuru nyambi to tingona ichwade ginyunda aya nyambi to tingona ichwade ginyunda nyambi to tingona ichwade ginyunda wewe nyambi to tingona ichwade wewe nyambi to tingona ichwade ginyunda Manojero wewe manero makeloni cheruni ndi luongo ni MC Mari Nash mai Omari Nash da kongode nikichake kore Omari Nash da kongode nikichake kore to bodi chwa kositirobi Omari chieno jamune mbala chieno menano to mbala mirugi tiyogo mai luongo no Mari da kongode nigi obedi Uganda to bodi chwa komanya Omari da kurude subregi kuoyo to bede sitelo mit maratari hallelujah wachwari golo mami al Benzi DJ Techniques, the dangerous party. Salimia Kasukula. Tawana Studio. Yapigi Devi Gongolo. Unya kuchie Gongolo. Ukilewa ni faida.
Nene kaka magi upcoming MCs. Big man Bazel. Ero Mari Chakor. Ero Mari Chakor. Ne Omari Owewa. Oduogo. To we mana ni upcoming MCs. Omiel. Kwa ngoma. Omachwade odongo chap. Odongo swa. Shikilia. Aya Kennedy Lal wacho kwa chani ati Omario Kennedy Lal wodi nyobera baba ni Lal kanyo bwana ine mono manyi nyaka chakre aya gata wacho kwa chani enda mowero beruno gima chanda ke tomne en mane yuru ka jomoko chokore group maji apar Wo. Gine bagi magi nyalo nyiewo en Chrome matin. Omari wo. Chrome ni. Nanga chupa. Gin goro gisiko mane simbu ngato ni Omari wo. Yiri kanye. Wo ko. Nite majogi chako tugo ni wangwana wuodho kende. Wangwana mane ma onge pesa. In wach maber ni ha. Jo kwecho wuodho kende. Wo. Ok ni ati wangwana wuodho kende. Wangwana ma pesa manango chupa. Haya. Niko kukuwacho ni ha. Omari Nash one code jawasi adek tatu. Omari Nash one code jawasi adek tatu jaramba dan jamisita Mandela code Joma Moko one live kendo wa enjoy most. Omamo magojo pesa. Wewe magojo pesa marakari pesa neno we center. Ha? Jo pesa neno we center. Bwana ngeni mawudu bwana goro samune na kama no bwana ana winjo kamor serious. Ana winjo kamor ma serious. But kikubiko mawane live sane security nika. Shikilia. Aya. Ni kwacho kudi budhi na kanyo. Wangwana makachia tatu wonge pesa. Ni wangwana buo kende. Simu mi wacho ni wangwana buo kende. No be mano marangato me kwayo mkechiler. Me gogo picha maru wangwana nyoforete. Inu wacho ni jo kwechu kende. Kwecho kende. Omari korgi. Ni ogo picha maleri kisimu ngato ni wangwana buo kende. Wangwat ponda. Hallelujah. Wangwat ponda. Hallelujah. Haya, Omari. Is the M-Pesa number national galo. Mana number na. Iketa dini. Ni MC okude. Iseke yawa. Peso se donjo. Buena que na tu. Peso se donjo. Yeah. Wewe. Ndani ya Wema Records. Yeah. Iko na gaita ni upongo kamera beduru organize bwana. Upongo kamera beduru organize bwana. Wewe Bedmo. Avoli. Aya, shikilia. Niko kuko kwayo Elisha tot. Nitie thumbe moko mowere kendo atwa gini. Paro ganya suba. Ni mama paro ganya suba mama. Kata ko dio. Paro ganya suba yo. Hallelujah. Paro ganya suba mama. Paro ganya suba. Dedi winjo gi ma winjo. Mami winjo gi ma winjo. Tumondo donjo ni corona. Apenjo lando ko somaki. Apenjo jando ko somaki. Corona chingone. Wewe. Koro Elisha toto ja SD. Elisha toto ja SD. Koro paro ganya suba SD. SD version. Adwa wija na jiadi marito SD version. Mara Elisha toto. Jiadi. Para ne kako do kete Elisha toto SD version. Aneno ka jadata kona kajicha nini tie kaka pesa baba orna nego pesa mondo tim kamacha mondo angwe tim kamacha miene miye kone mina go pio ne kono mina go pio mondo wajas gini one MC okodho se oronwa pesa ka omiyo we wajas credit wajas data bundles nikech kono wadwa musiya aya Paro ganya suba, paro
paro ga pa paro paro nyasuba paro ga nyasuba oh paro nyasuba paro gona simu Hallelujah. Hallelujah. Paro ganya suba. Hallelujah. Paro nya suba. Hallelujah. Paro nya suba. Gona simu. Paro nya su. Hey hey. Baba chwake ngolo. 92 32 Mariwo 07 11 92 32 74. Bit better tell you time of maisa. Aya baba dakuru gono to. Dakuru gono to maneno ka juzo achugacha ni bwana uwe mangai makuru chalka gima dongena no. Keto. Ket manu bwana sadeka. Manu man. No. Aya, Tony ndiye majugi ukelo. Manu ni kuku. Oh. Sikilia wize. Gwa eleje wajeria. Igo koko ne wadu mokwa eleja mtoto. Gone wadu to mokwaye we milo record mari logo ni Beatrice MC mari nasi koko ne wadu mokwaye leja ile video koro gwaeleja wala manyeleja aya ni kwa joni odwe Tony Ndema mo ajuni jugo kelo ana luonge na de godhiambo kama natika maber ana miera mopondo Atojugi kelo kama Atojugi kelo kama Bas, mane mwa kelo bas Gisani we wakuonga wa ilisha toto Twende! Yes. Heli. This one is King Studio. the one time what picture is none Jamana wachani pole Nina gotenga pole kwa yoga mara Wakelo nu pesa wendo. Pesa wendo. Lima mutu. Go. Pesa wendo bilo ngata toto. Kwame. Kare pokwi will get a mogi dance. But ni go I made my ride. Nika made gamaraj. Go. Pecha wendo. Ani pesa wendo. Hapo. Raymond Maria Bosende ko namba kacha. Ikao. Raymond Maria to ke kuchatu nuke to gimare namba. Entu nyama kao namba no umie go advice. Uoro ne lake. Ioro prabit maro yegan. Ioro advice lake. Kanyo Beatrice koro yene tomme. Baba chwade. Maria kamera ne luongo ninga. Mane Parna nyenga. Luongo ni Dokki ya ndo damu ke jetonge odera. Baban go we walo kod we kamera. Deja kinda juko jamano yombe wecha yochi. Pesa wendo limo ngata toto. Yes. Heli. Tutu. This one is King Studio. Sigalia.
Shikilia. Bas. Franco Luambo Luazo wacho ka chani Umari daki se choga engoma. Ya mani lungo ni Franco Luambo Luazo. Franco Luambo Luazo Makiadi. Franco Luambo Luazo Makiadi. Ai, mano jama manoma. Oko jama mano jama serious. Angie kaendo mailungo ni mwalimu sani en Mombasa. Odendo rebenije tugo. Kole ka anige technical team mar the National and Theatre wacho ka chani Waziri Roni osiependa manoma. Angeri eno chiegri kwa presida. Ilungo no mero mari. Bwana Waziri Roni namba na iningo kete credit nikecha live ni chamo pesa. Ingeni watimo live jamani. Koro jo jamani ngado pesa ke. Jo Kenya ngado pesa ke. Safaricom ngado pesa ke. Mara wadi ke pesa ka. Niko wachone beast mode. Ensa ni check na miel baba go. Ane pesa we ndo limo ngata tu. Ha? Jeja kienda limo. Bas aneno ka chaka Jackson Omolo wacho ka chacha ne ari tongoma achie kumatelo Jackson yawa gimono ber rise chako kadho Jackson gimono ber rise chako kadho niko kuko wacho ni kai tama ilisha no to kare wena pesa wendo odhi mbele shikilia Umari daki sicho ga ngoma yawa ndo unasetemo baba wadhiuru DJ Aisha the Tactical Police wanjo basi nele pio nisi
Ibire jakina chikoja mana yombe wechayo. Shikilia. Mano mina no yuak no endo mani luongo ni Elisha Toto. Otemo kono wakache chani ati ingat masani onyalo. Nge maber ni kiny be is also another day, and you sometimes you might not be in the position that you are today. So if you have a certain position or capability, do not look down upon others. Koro wacho ni jok man gi pesa kache cha endo kik bed ni chayo ji. Otemo jiwo ji. Nikech nitie jomoko ok pesa kende, nitie jomoko kata man gi possibility mar konyo ng'ato, but nikech koro en moneno ni onyalo, iyudo ka nitie kaka koro ochako cha jomoko, kata iyudo ka nitie Jonarobi koro duogo dala bwana, en ma koro ing'eye from chapat to mandas to kibrit. Omera idwa sae Simba kono kata ode mwalo. James, mama wacho ni ne kaka timo breakfast. Omera jono kwane Nyasaye momino ong'eno miyo jomoko e lweti, ong'eno we jomoko e lweti mondo ikony. Ka in artist, to nitie kaka inyalo konyo jomoko, we chayo ji. Nitie jothumbe moko monosedhi malo to sani ka koro gigocho ne kombe, koro gichako duogo piny. Otimore ne ok mana artist kende, to kata mane business. Aneno ka ichako kona ni wan gi jo business kacha, nitiere jok moko ma have to big up like Addicted to mano ng'at machalo kaka Fadhe, ng'ama chunye ler ahinya, kendo ang'eni kumoro moro ma intiere chopne uru mos Addicted to. Wan kacha gi Jaramba, ikona kacha ni Jaramba, naluonge gani Wuon Babji, mbe amosu kabisa. Kendo kona ni unka ng'acha kendo Jawasi nga musiepa kabisa. Wonarafat. Wanige koro kwa chacha kuluonge ne Jawasi. Wan waluongo ni Wonarafat. Kata wuonara ajabeni. Nikech mago jok machalo kaka wuonena. Ing'ata motune in, we want to appreciate you so much. Adwa ni mundu kona thuma chiel matieko kacha, nikech aneno ka sama ya wanga no ningo bedi watieko sa paga chiel. Taneno ko sedhi kacha cha sa paga chiel gi dakika adek. Minjo wuoyo kodi ni kaende iluonga ni MC Marinash dhako ngode negi chake kore kubnyare to podi chwako strong tea. Inyalo denda ni Umari chieno jambo mbele. Chiene machuong ng'iyoga sana but mbele magidichgo. Koro ka yo maging'iyogo chien ni nyapa ni gidichgi chien. Gen mbele e magidichgo. An kaendi gi different people nakoni ni majama na ikendo iluonge ne ng'awa Jipanoran. Almost Jipanoran. Watch nyingi. Almost Jipanoran. Hanya kwa mireje. Mano. Ilongo no mos Jipanoran nyakwan mireje. En jama ma wageno ni bankinde moko be will be a very great artist. Awiko B. Ma wuoro nyakwaro koth nyakwar mireje ane becoming artist 2026. Ilongo ni ngawa Awiko B. Yeah, mani ilongo ni Awiko B. Aneno ga Jendo Jackson omolo kona ni an kiasaka omera ketna nyambita mama. Nyadundo tinge gi malo. Ana ni tinge omera kore kabaka kaendi an ge jama moro iluongo ne ma wuod Gwasi. Owuoka all the way from Gwasi to here. Baba wanyenge. Ma iluongo ni MC Dopkid ka kung'eyo. Ane Dopkid Chetonge official day. Yeah, iluongo ni Dopkid Chetonge official day. Wan ka Neb Garen wanyenge. Ana Neb Garen kaka swach no ya Neb Garen. Wayudore kanyo Facebook, wang'eny ga kanyo. Omari wasitiyo mang'eny be pod odhi mambele gitiyo. Yeah. This has been my cameraman. He has been my trainer. Nitie samoro makoro kwadwa dance en mo trainer ga. He's also a actor. Otimo gik mang'eny. Nitiere wende moko monwa golo, by the way. He was the one that was helping me to write, you know. So he's a great guy, by the way. No ande goko de wende kanyakla. We did a lot of stuff. YouTube monokongo kathrecha endo. No atimo kode a lot of things. Aneno kaniko kukwacho kacha ni odwaro piny Dungburu by Pija Kaele. Piny Dungburu. Aya, ani kijana mdogo hapa. Niko na kijana mdogo hapa. Anyinga Daddy kijana mdogo. Iluongo ne bongo artist, Hata simu kubwa. Indongi wero bongo artist. Iwero bongo song, sorry. Donge. Mit maratare. Mani iluongo ni bongo artist eno wero gere. Kore ka wan ka ende ge Raymond Mariek. Yes. Raymond Ulrine jo. Ma iluongo ni Raymond Mariek.
One of the best man called Gombe. Yes. Mon Gombe dware te JP talk da winja. Yes. Fiu ratego kata sini dio kasore mano lo dware. Mia. Nye chulo doka chundgi, nya kabocho doka buogi, nya suna mulo sungi dodi. Bas mai Raymond Maria kuma so mis chundni. Koso ri uchula mamu fangano, ori uchula teto ri uchunda di. Achia. Ori uchunda di. Achia. Bas asoma Nyamachungu Primary School, yani Nyamachungu Primary School. Adia tiko gi Nyamagumo kanyane manadonjo weekend. Wadonjo kwa onge tuno onge jodala wa tuno onge wadongo ka wan ler principal chich manani ya nyithindo nigi yie kwa timo penji asomi nyithindo yie te Nyamagumo te principal nodwa mia off lakini noweya many Raymond Mariek YouTube. Yeah. Naona pale niko kuko ananiambia MC Omari Nash, you are doing a great job, continue, and soon I'll be joining you in everything you do. I'm so grateful, Nick Okuku. In most of my live videos, when I just tuned in, I always see you there, and that one is a great support. You know, as you always support me, it's like a great challenge to me because I always want to bring a new thing every day, and that's why I say that every day is a fun day. Yeah, and Kakungeyo, I also appreciate you, can appreciate you sana. Why? Because you people have been supporting me, Sani, and get 12.4 subscribers a YouTube mara, and adwokunwero kamana enya. Ingat maneno video ni endi, you can as well sell us to others. They know what we do, and if maybe there is a guy with something to be promoted, like maybe business or any other thing, you can as well tell us. Ana temoga ninga tangata mange gigimoro a promote. Saniendi amero paro nini Tarika Chial will be Saturday, this coming Saturday, tutakuwa pale Blue Ridge Hotel Ikombita, tutakuwa na timu nzima, tutakuwa na dance pale, tutakuwa na ucheshi and many more. Pia tuko na dancing competition na swimming competition for the kids. Korokopo ni nginya thini moroka pokodoke school and shani ati Terembita kacha Terembita Blue Ridge Hotel odonjo kachage selling ni chial kende to oyudo MC Omari Nash wanyero together one meal together, and then at long run kaji dokda lau chako dogi zawadi. Yeah, koro ana gesadi ni ende adwana go through my child casta wewa nike jotura no wachi jodonge mono wacho kwan ne gimoro mora man gi chakokre to nyaka bed gi komare. Nacho mwanzo lazima iwe na mwisho. Adwani ket na Kaje Junior akoni kachacha ne Kaje golo thum manyien Tarika Boro Kaje golo thum kachacha elo Kaje. Poda somo messages magu ka endi nitie jok moko mabiro nyaka inbox. Inbox we biro ndeka ka to aneno baba. Aya go thum. Ndike WhatsApp kwa then. Niko kuku. Kaje Junior. Abuda hero. Ajibu muda dunia nyamware wa. Bisake no ne jogi ondesi. We okuba bo mano matin. Kasi mewa ondi. Oranga jakano. Oranga. Para
Makagonda. Chorna kanya ino gure. Jeda ka uno.